Telo mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji e pacho ka NACADA odhi nyime ga apedha mare kaunti ma Nandi mathiro hand yedhe mamero ji ma lipode osebedo ka yango ni medore e gwengego. Apisa mag NACADA komakore kod obila osebedo ka timo apedha kuom ndalo ang'wen. Chenro margi no ero ma bende iwacho ni osechako nyuolo olemo bang' kong'o ma chik ok opuodho maki e gwenge ma Mosoriot e kaunti ma Nandi. Bende gimako kit math moko ma ok opuodhi ma ok ochopo e rang'iny madwarore ka jalup jawach e lo NACADA Simon Mwangi okwayo jodak ma kono mondo obed motang' gi kit kong'o miuso e kor gwenge ahinya e kinde ma nyithindo oloro skunde, ka bende ojiwo jopuonj mondo ochwal lipot ne apisa mag sirikal e wi kuonde miuse yedhe mamero ji. To impound over 200 cartons of assorted alcoholic brands whose contents could not be immediately verified. So we are subjecting those brands to the government chemist for analysis, and once that is concluded, the culprits will face the full force of the law. And we are warning all those people who engage in the business of manufacturing alcohol that is not suitable for human consumption that we are going to come for them.